Sasa hivi mwaka umeisha. Guok owacho ni no problem, wapidh nyithinda gi for the time being. Umbwa akasema, wacha nilishe watoto wangu kwa muda. Pidho nyithindegi Akawalisha watoto wake, moromo kayo ji. Wakafika umri ya kuuma watu. Bas wa nyithinda gi koro tegno. Akasema, hawa watoto wangu sasa wako na nguvu. Mano koro en higa achiel gi nus. Hiyo ni mwaka moja na nusu. Ochako wacho na apidhe joga gi mondi podi. Akasema, wacha nilisha hawa watu wangu bado kidogo. Omo nomako ito wacho ah, ng'ato nyalo nena ni ang'ama rahui aoye mondi. Akaonekana kana kwamba anataka kushika mimba, lakini Odhi akasema, wacha ile. nilie. Akaenda kwa ndovu. Penjo le. Akamuuliza ndovu, Penjo osiepa. nakuuliza rafiki yangu, Ng'eni kinyalo paro odiochieng' mane wadhi e pap mar Kisera ni wan kodi. Ukifikiria tulienda kutongoza siku moja kwa kiwanja. Liech range ni wan kodi. Ndovu anamwangalia akisema kweli tulikuwa na Ang'o wewe. matimore? Na ni nini basi Nyaka inafanyika? kawuono podi. Mpaka leo bado. Ang'o marach baba? Nini mbaya baba yangu? Ni sani koro eka bet neno. Ati saa hii ndio sasa mimba yako inaonekana. Higa achiel gi dweche aboro ya ang'o marach baba? Mwaka moja na miezi 8, nini mbaya? Liech owacho ni nadwa wacho ni wach. Ndovu akamwambia, nataka kuambia jambo. Dwa wacho ni wach. Nataka nikuambie jambo. Gima ting'o, Chenye nimebeba, gima an go, chenye niko nayo, kago piny, nikiangusha chini, to piny ema mor. Dunia inatingizika. Gima an go, Chenye niko nayo, kasegoyo piny, nikishaangusha chini, to kokalo ndara, akipita barabara, terende chung'. Magari zinasimama. Gima an godo, Chenye niko nayo, kodonje nam, nikiingia kwa nyako bahari, biro, ah, to mamba kumule. mamba akija amgusi. Mano e gima antiere Ndio godo. chenye niko nayo. Yo nyako kaw muda. Sasa lazima ichukue muda. Sababu ya mimi kuambia hilo jambo. Jakristo, Kristo, gima wantiere godo chenye tuko nayo en gima lich ni kitu cha ajabu. En gima kochopo kichopo kode kamoro, Kitu ambacho ukifika nao mahali piny mor. dunia inatingizika. Kichopo kode kamoro, Ukifika nao mahali dugi ywak. Oh, watu wanalia. Kichopo kode Ukifika kamoro, nao mahali joricho weyo richo. wenye dhambi wanaacha Kichopo dhambi. kode kamoro, Ukifika nao mahali oh, jodhaw weyo dhaw. wenye vita wanaacha vita. Kichopo kode kamoro, Ukifika nao mahali an nwang'o warruok. watu wanapata wokovu. Kichopo kode kamoro, Ukifika nao mahali ting'e musalaba mamiyo ji msalaba ngima. ambayo inapatia watu uzima. Mano e gima Jakristo nigo. Ndio chenye Mkristo ako nayo. To mano e gima wadwaro ni mondo wadhi wakawe sap Bikira Na Maria. hiyo ndio chenye nataka tuende tuchukue kwa gharama ya Bikira Koro Maria. in kapod idhi ni Sasa wewe kama unaenda kombo in kombo mane ma intiere go?